kod mana counties mag 47 mantiere pachoka. County ma Nairobi, Kiambu, Bomet, koro sani Meru bende makoro oseloko telo chakre devolution chake gine makoro gisethicho oko governors mag gi e tich kaka MCA bende diwach nango kaluore kod teko ma untiere godo to bende en teko mag siasa kose en teko marango nikech bende kweda bende wacho ni samoro nitiere mana ka buka na wacho chakre na Kawira Mwangaza donje telo chal ka gima nok gidwa governor mamiyo to parni governor Mwangaza bende nodonjo kaka independent no kodonjo gi duond bura mora Sharon adieri makende en kuyo ne oganda mamine ma Kenya e losing mar Kawira Mwangaza gini nyaka nyicha chakre nyaka kamogike midenyo mar MCA cha omiyo Mwangaza odhi jomogolo Kawira ok en MCA nane adieri kineno kata buche joma ne lose wuoth joma wuothe swearing nyoro no kata kane nene makaya wuoi ma feel ni gine chuo Meru ni e lwetgi gine ma gin gi pesa gidhigi insight MCAs to at least kuno bende watgi yudo ne gie gik moko mondo ng'ama miyo kik tel ne Meru. Sharon anan gi nyathi manyako kendo nyiri adek. En gima lit tamo ng'ato dhano mochwe gi Nyasaye ni kik tel nikech kiumbe mare mar chwech. Anyalo paro diere mane wa campaign kawa campaign mondo governor Gladys obed governor Sharon. Sharon gima lit nie sano ne wacho nwa ni jooma be ok nyal telne gi ng'ama layo kagwom nango nikech ng'ama miyo tim nok nade ocha Sharon joma mine ma jotelo kalo e malit e Kenya ka ni neno kata joma manyokan ayenje moko makumoae gi kuma dhiye to nango nikech ng'ama miyo kotelo dhano joma chuo ok dwano ng'i ofis gi joma chuo we ofis ng'ama dhako koyiere governor ing'iye kaluwore gi kiumbe mare ing'iye as a sex toy dhako ing'iyo ka gima onego bed ni bede jikon omiyo an kichunya kokaweyo kata weche makia devolution kiang'o en kuyo makende nyo wan gi governors 7 mamine Sharon parie ni odiochieng' makawuono koro wadong' gi governors 6 mamine. Devolution kata chik 2010 constitution wacho niya jotelo onego bed a third onego bed gender kata kenchuo kata kenjo mamine. We were doing well but unfortunately siasa mar male chauvinism onge gima Kawira timo mnagi siasa makamano kinjo mna kako ganda ma Meru loso kada mna kinjo nyasi manobedo odiochieng' manyoro kada mna kineno nyasi makamano en nyasi mabede no yore gi jotelo mopogore jopiny mabede no pong koda mor koda sisi nyalo bedo ni en ng'at mamiyo yes lakini bede tije no chwalo yo makare weche mag mibadhi misegodo bende en giko eko mabende koro otenore koda chik kosoyo ing'eyo Sharon nyalo mana bedo miyo ni en mama mamiyo to bende no chalo kod tije geyo makare esa mane Kawira koto duoko ka kot no suspend impeachment mar Senate dong ni neno sherehe ka ni Meru e Kenya ka it depends ni media no menyo kanye nyoro ni menyo tent moluonge ji ka ji sherekea bende ni menye tent mar joma ne ywak omiyo kik wawach ni jo-Meru nomor nitie joma nomor nitie joma ne ywak mano gima kik wawuondre ni jo-Meru te nomor gima pod idogna adoga Kawira Mwangaza okogol nikech tije marach Kawira Mwangaza ogol nikech jo-Meru ok dwar dhako mondo telnegi mane the truth of the matter setere kam ne od buda mar Senate nyadidi mokwongo notony Senate ne timo gimiluongo seche mane nyocha Senate timo voting ne gitimo ka giparo they wanted now to salvage nikech the county is not working just as I had said ni as long as the MCA and the governors cannot work together unge tich manyabedo ne jopiny because Senate was seeing this as an opportunity however much this lady might not be kani neno kata contribution of members ni fwenyo ni adieri to gineno ni samoro mama nitokracha ahinya but the situation to salvage Meru County for a period modongni let this woman rest mondo watime nade mondo county of the Meru lakini okinda in sasa